Tukemag Safaricom chapadimba dhi nyime ka gwenge mag Imbo mar piny Kenya. Joloch oseng'ado tiko mar yudo e finals rayore finals mag tukegi ma ibiro bagi giko higani. E kaunti ma Busia, tim mar Muso Quot FC nobedo joloch e kidieny mar nyithindo ma yowuowi tok lo tim mar Malaba Boys gonde 2-0 e finals. E kidieny mar nyiri e kaunti no tim mar Chakol Queens nobedo joloch kendo higani tok kawo loch higa mokalo. Viga Cranes gi Blue Commandos nobedo joloch e kaunti ma Vihiga e kinde ma Terem FC gi Elgon Queens ma wuok e gwenge ma Mount Elgon nokawo loch e kaunti ya Bungoma. Joloch e kaunti adek go koro biro rito joloch e kaunti ma Kakamega motelne finals mag Kenya mangima ma ibiro bagi giko higani. Panga kwetu tulianza kujipanga tangu tuanze hii term ianze, tulianza hii preparation kwa ball games zetu. Tuliingiza baada ya kucheza ball games, kutoka kwa ball games tukatolewa kwa sub county, tukaamua focus yetu irudi kwa chapadimba. Hiyo ndio imetusaidia tujachoka. Tumekuwa tukipiga zoezi, tumepiga zoezi tukiangalia game. Hii team nikaa imejail kwa muda mrefu. Tumeanza January mazoezi. Zoezi yetu haikuanza jana. Tumepiga kwa muda yenye inatosha. Mashindano haya tulitayarisha vizuri. Tuliwania kuja kucheza hii county kwa bidii, train na hata tunazidi kupush, kutrain hadi tuende regional hadi national. So game haijakuwa rahisi, imekuwa ngumu. Wapinzani pia wamejitahidi. Lakini yote changamoto ya game, lakini Mungu ametujalia tumeshinda. Tunashukuru kusema ni asante. Kanyo hemwatieke chenone maro imore nyakora mgajwang' erokamano ahinya kuom kete e Ramogi TV nyaka ne wachaki nyaka sani. No kanyo ote mar Helen wachoni osebedo kodwa e chenro wechego mag siasa. Gino mare ne gibro tim gi heyono mar kwe mano ne nyekwara